Ka wawuok e ywak mar jok mawuok Kager ma wuok e location ma Lego Kamser wadhi Kisumu kama ywak machielo nitiere ma thoro biro e kindeni. Jopur e gweng' ma Akingili e sub county ma Kisumu West ywago lal ma giyudo kowuok kuom bimbe kindegi mag pur. Giwacho ni lego mag bungu ketho cham gi puothe kendo duoko piny yuto margi kendo keto bedo matek. Jafwambo marwa Esther Ojwang' miyowa ler. E kindegi ma jopur keto kodhi e puothe, jopur ma Kingley sub-county ma Kisumu West to ywago midhiero mar bimbe maketho chiembgi e puothe, gino machuno rito puothe piny maru. Warito bim iketo ni i to koseti ni i tichako mana rito ma nyaka igole e puodho mitere e ot. Mano kitieko tij bim. Amudo ka saa 12 e nyaka seche yalaro to 9 to kasepuro kama gima wuok to onge. Koro mano e tabu ma wan go, e tabu mwakadhe e pur mapur pur nyaka wapur to gima mapato mawuok e puodho to onge. Lego ma osebedo midhiero kuom kinde malach donjo nyaka e udi kendo ketho mwandu ne jodak makono. Iyudo ka wakomo to bim kata ong'er chako luwogi mana e bur ka bur ka giomo ni giwuok ni ting'wedogi. Koro ng'ato nyalo galore ni puothe osekomo, konyalo dhi kata tok jumbe 3 to ka gik moko nogolo te ma en chien. Kapod watiyo kama to pod gibayo kuonde moko to kwasetiyo gin be ging'eyo ndalo ma gibiro kitiyo kama giketho kata kipidho muogo kaka kama koro atiyani. Temo mar piny owacho mar tieko midhiero kokalo e keto tego osegore e lwanda nimar lego oriekore kendo buono tego makamago. Gisebedo ka gikelonwa kata otego jo Kenya Wildlife. Otego kosemako bim achiel to bimbe machielo koro orie koro gimoki. Koro otego go ging'iyo ang'iya kanyo. Koro wan kod otego to bim ok nyal donjo otego. Gikalo nyaka puothewa ma mine chandore. Jopur koro kwayo piny owacho mar kaunti kod mamalo mar golo lego e gweng'no mondo omigi yot mar pur. Anyalo kwayo kata sirikal kony bende. Kwatiyo kama to ka giketho kamano to onego gimiwa kony maduoko gik ma okethorego. E wakwayo sirikal ni ka be ginyalo konyowa kaka dwagol bimbegi kata kinyalo ger game reserve moro minyalo kan-gie to jowa nyalo bedo kod kwe nikech mano eka dwabed kod konyruok. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County.